7. Wawuok e gweng' mag Trans Nzoia wadhi Baringo, luoro medore e chuny jodak mojot e alwora mar nam ma Baringo. Kaluwore kod chal mar namno magisani kelo ranyisi ni nyalo riwore kod pi nam ma Bogoria ma en pi chumbi, kendo kelo tho mag lee mag nam kendo ketho chal mar alwora e gwengego. Jafwambo marwa Cynthia Onyango lero jodak wacho ni sani gidak kod luoro kaluwore ni gimoro machalo popni ma pi mawuok e bwo lowo ma bende nyalo dipo ni nyalo kelonegi masira ka ok okaw okang' mapiyo. Tipo ma ikawo gi malo ewi nam Baringo nyiso chal mar pi mopong' thich kendo nam molak nyaka oko kendo madho ute, kuonde thieth, apeyni, kuonde timo nonro, sikunde kod bunge ma lee yande odakie. Chal makoro kelo luoro e chuny jodak kaluwore ni gie sani okinyi kod odiechieng' ng'eny mar pi medo mana muomo. Manenore ka midhiero mapek moloyo en luoro ni chal ma kama kide kelo riwruok mar pi mawuok e nam ma Bogoria kod nam ma Baringo. Kaluwore kod jorit lee mag bunge alwora ni, nam ma Bogoria pige otimo chumbi mang'eny kendo ponono ni pige oriwore kod mar nam ma Baringo, to lee kod yiende manitiere alwora ni nyalo tho kata bedo kod rochruok mapek. Currently now we are staring on an ecological disaster because the two lakes, Bogoria and Baringo, somehow threatening to meet together. So currently we are looking at the potential mix-up of the two lakes. Lake Bogoria being a soda lake with a pH of 9.8 up to 10.6, while Lake Baringo is a freshwater lake. If Lake Baringo will turn into a salt lake, then that means the hippos and the crocodiles and all other aquatic ecosystem will change completely. Kaluwore kod jotim nonro e wi chal mar medruok mar pige mag nam ahinya to mag nembe mayudore e hoho mar okak, en ni chal ma kama nenore mabedo mojimbore e nembe mayudore e hoho mar okak to ok nam lolwe. Gino magiwacho ni dipo ka ikelo kod gimoro nono mopogore kod lokruok mar kor lwasi. Increasing water levels both in the Rift Valley lakes as well as in Lake Victoria. But this time round, we are seeing the increase in water levels in Rift Valley lakes, whereas in Lake Victoria, the water levels are receding. It's reducing. It's not the same effect we are seeing with the Rift Valley lakes. So that's what makes us believe that it could be something beyond climate change and beyond the rains that we are reporting in the catchment areas of this Rift Valley. Wich bar mar midhiero ni bende koro medo kelo luoro e chuny jodak mawacho ni gie kinde ni machiegni ne gihinyo winjo gimoro machalo pi mapopni kawuok e bwo nam ma Baringo mapok ging'eyo ni en ang'o makele kata pek mar midhiero monyalo kelo e kinde manyime. Usiku tunasikia maneno hapa inasema dudududu hapa ndani. Hatuelewi kama hii lake inaweza kusink ama itakuwa namna gani, kwa sababu hatujawahi kusikia kitu kama hiyo. Inapiga kelele usiku. Na hiyo kelele hatujui ni nini. Medruok mar pi nam Baringo kod Bogoria osekelo rochruok mar chenro mag dak ka gie sani giyango ni ng'eny oganda osedar kendo kinde ka kinde ute imedo muki chal mamiyo oganda majote alworano koso kuonde mag dak. More than 100 households hapa. Na hiyo watu wote ukiangalia kwa household moja iko kama watu 8, watu 5, watu 10. Kifanya hesabu kwa sababu nyinyi mlisoma, mtafanya hesabu yenu, mtajua ni watu ngapi. Hii ni sublocation mzima hakuna. Na kama itakuwa sublocation hakuna, ni watu ngapi kwa sublocation? Manyumba karibu plot 30 hapo. Bado inatolewa na zingine bado inatolewa. So far mimi nimetoa manyumba karibu 40 something na bado naendelea kutoa. Shortage imekuwa ya manyumba, hakuna mahali watu wanaweza lala. Mpaka watu wanaishi kwa maduka ndani sababu hakuna mahali pa kuchenga. Jodak ywak ni apeyni, sikunde, kuonde thieth kod apise mag apisas marito lee duto pi omuomo kendo nok mar tije bende koro nenore kaluwore kod dok chien mar jotim limbe alwora makono. Wasungu ama wapita njia walikuwa napita hapa wote. Hii barabara ilikuwa inaenda straight baharini, lakini maji ikaruka. Gate tulikuwa na gate ya kulipia watu wakienda Lake Bogoria, hiyo ikafuruka. Watu wa game reserve wakahamisha, wakaweka gate pale juu ikajaa, wakahamisha tena wakaenda juu ya mlima. So imeathiri vitu mingi. People get employment, they educate their children,
and now we are losing those jobs. So people are going back to square one. So education level is going down, as affected indirectly by the water level rising, because the domino effect can be felt. Kwayo ichwalo ne sirikal mondo keto kenge mapiyo mar kelo kony ne jodak mawuok e alwora ma Baringo kendo konyo e yore duoko chien monj magie sani. Apisas mag le wacho ni medore e kind jodak kod le kaluwore kod nok mar chiemo kod laro kuonde dak. So tunahofia saa hii shule, tunahofia kuna wenye hata wana mashamba huko milimani, tunahofia center ya hapa. Ile vitu yote iko kwa hii center, sijui watu wataenda wapi. Conflicts, we've seen loss of lives, we've seen injuries from